Ka kod jafwambo wadwa Edwin Okoth. Edwin, oyawre. Oyawre ahinya Cleophas, ichiew nade? Achiew yo makare mana Amba achiew maber. Koro wada nono ni to oboke wacho nang'o? Oboke kae be koro koda range wacho ni gazet mar Daily Nation ni kagi wach mabende nyoro ni kao kinde malach ahinya ka iluwe are nyocha. Iwacho ni kane gilando nengo mag modhi. Iwacho ni gilande mana kodong' mana dakika machuok to romo saa auchiel mar otieno. Kendo wadonjo odiochieng' machielo. En ang'o manyalo bedo kanyo ne tema. Rolande chieng' Jumapil gotieno kanyo kar saa 5 eko kiyudo kanyo oboke. Ang'eni sebedo kiluwo wachno bende are odiochieng'no ma Jumapil otieno nin kanyo ka ineno nonro man kanyo. Odiochieng' manyoro bende ni chiewo ka iluwe mago wechego mag modhi mochiw kanyo kendo miye peke ite mar 4 kod mano mar 5. En moro ma bende iseluwo kuom ndalo. Awacho ni kata ka erokano dhi donjo ndalo mar 2 kata dweche mokalo bende isebedo kata ka irange. Mane wach mantie gazet ka mar Daily Nation. Mane wach ni iwacho ni nitiere en late ma ok late gi mit mar mahuta. Edwin. En late ahinya to Daily Nation wacho ni en late ne hustlers. Kata joma yuto gi ne piny matiyo gi mahuta mar taya tedo kata neno apani ng'ini gwengewa mathoth nitie kama onge kata stima. Sola be onge. Koro nyaki nen gi nyangile. Koro jo nyangile ma koro gini ochomo tin nikech mahuta mar taya mano med nengo negi gi pesa mang'eny mogik. Omiyo aneno ka Nation olidho kanyo ni en late ne jogo matiyo gi mahuta mar taya. Diesel bende nengo ne omed. Petrol bende omed. Gigi nomed ameda te. Koro ok apar ka nitie ng'ama nigi mit e iye kanyo. Kiwacho kanyo ni kanyo nitiere shillings mopogore opogore mantiere ka kanyo ite mar 4 kod 5. Ang'ena warange kanyo wanane kaka ong'inje mantindo tindo ponono ka wantiere kar kacha waneni sani idhi use yo machalo nade. Ka koro sani mahuta no mar taya kata kerosene bende koro dhi kanyo kiuso siling 100 kod 60 kod 1. Mano gi nduru maromo kanyo 13. Mano ka intie boma ma Nairobi kar kae. Kuonde mamoko nitiere sigana mopogore opogore. Malo kacha mogik nitiere sigana no wacho koro owacho mano yudore back page. Ang' yudore kanyo kora moge jwang'. En kanyo ni mbalariany ma Nairobi kata UON en mbalariany kende pacho ka ma odonjo kacha mbalariany mabecho 2,000 e piny mangima. Nonro ma kamano nitiere back page kar kanyo. Ka sani bende nitiere kar ka chenro mamoko ma bende wanya bedo kae ka waneno nitiere mago malo. Wacho ka weche mag mosquito nets. Mano e wach moda rango kar kanyo. Wacho ni koro deal. Wacho ni koro sani okecho. Wacho ni weche mag mibadhi ma bende koro kwako KEMSA nitie jok modhi dala. Wacho ni koro sani nitie jogo mowuok kendo otang' lwetgi mogo. Mana achiel kuomgi. Bathe ka nitie wach mar Kamau Thuge ma bende koro igeno dhi kawo kara Daktari Patrick Njoroge kaka gavana mano mar CBK. Wacho ni Central Bank of Kenya ngama dhi kawo kare kar kanyo. Kaka machielo nitiere weche mamoko bende mantiere kacha smart business kachiel koda kamoko bende motenore kod kaka oganda nyalo bedo kacha ni dak. Iwere kaka nyalo bedo ni timo gigi e yo moro makare kata ka nitiere gi ngima makare. Mano nitiere kar kae. Edwin, sigana momi peko odiochieng' ma kawuono en weche mag KEMSA gi. Ma en puonj machalo nade moyudo kar kae. Ang'eno miye peke ite mar 7. Kata kamano ang' wachaka ne kae gi ite maiye. Ite maiye nitie ka sigana mokwongo ma bende odhi bedo kae ka warango ite mar 3. Ite mar 3 nitiere jal moro kama wacho ni en koro omor ni mar jal ma bende nitudo kod weche mag monje kata mano maki moket nyaka e od twech. Kotenore kod weche go mag nek kod mako bende mag mako ng'ato ataro mar chik kata weche mag mada kod kidnap bende koro wacho ni en koro mor ni mar jal ni osewuok oko mar od twech. Ali iluonge ni Ali Babito Kololo. En obet e od twech kuom higni 11. Higni 11 e od twech apani en thuolo malach ahinya. To eka bang'e koro eka ofweny ni nyalo bet ni onge gima itudego gi ketho mane itwene. Koro owacho ni en gimoro ahinya bedo ng'ama koro ne onge od twech kendo ngima ne dhi lokore. Koro oyudo ngima manyien. Apani ma en moko kuom sigana ma be osebet kiluwo machiegni nikech bedo ni otwei
kuom higni 11 kode kowei koro akia ni mano to idhi chule koso en gi thuolo mane mar donjo ne piny owacho kata manyo ratiche moro amora, lakini makosa mitwego en mar njore, nikech iwacho ni ne gimako ja piny mar Britain moro ji ariyo, koro iwacho ni ne ginego chuor nyadendi moro ka, to nyadendi no ne gimako ma omigi pesa koro eka giweye. Koro mano e makosa mano make gotero, koro bang' higni 11 oyudo thuolo mar wuotho oko kendo kaka raia. Apani en mor ahinya, onge ng'ama pani nigi mor sani mohingo Babito Kololo. Iwacho kanyo nitiere chenro mopogore opogore ahinya mantiere kar kae, wacho ni mano biro bende tok jumbe kata mago dweche 2 mano tok kane jal ma ochung'ne mino buche kata wechego mago mag doho e gigo ma opogore opogore mano nogolo kwayo ka giwacho ni ponono ne gimake ataro mar chik mane sigana mantiere kar kanyo. Moko bende ang'e ni kamachielo mano koro nitiere food authority, wacho kanyo ni koro agricultural and food authority bende koro nitiere weche mopogore opogore kanyo ma koro jood bura bende koro donje. Wacho kanyo ni director general margi bende koro ka ne ogweyo oko kata ne otang' lwete mogo, tiende nang'o mano bende nitiere kar kanyo. Some bed koro ng'enya kora moge jwang' director general mano Miss Beatrice Nyamwamu mano nitiere kanyo e ite mar 3 okinyi ma kawuono, e ite mar 4 gazet mar Daily Nation kanyo ma koro nitiere lit mar mauta. Edwin sigana ni luwe odiochieng' manyoro to nitiere gik moko ahinya ma oganda bende penjore ni nyaka sani ponono ka kata paro mar chik cha mano ka omed atamalo 8 mano e VAT ne weche go mag nengo modhi, oganda dhi bedo ni chomo kanye kata ka ponono ni ma bende okalo ka wantiere kar kae. Cleophas, nitiere ngero moro gi kizungu ni from the frying pan to the fire. Ichalo ng'ama wacho ni in e wi sufuria iwinjo liet, koro ywak ni awinjo liet, ane i sufuria ka awinjo liet, unyalo duoko mach piny kasto ikawi tiketi e mach wuon. Koro apani ma en achiel kuom okenge ma japiny mane winjo liet e wi sufuria koro ogole sufuria okete e mach, nikech pek mar ngima osebet ka en gima ji ywago, to koro kama koro chope ni nyiso ni medo nengo mar modhi nyamburko, ka omed diesel to med petrol to med mauta mar taya, tiende ni koro onge ng'ama dhi winjo yot moro amora, nikech nengo gi ka imulo matin, ka imulo nengo mar petrol, imulo nengo mar diesel, onge gimoro amora ma koro ok dhi winjo pek ni, kendo onge gima ok dhi medo nengo kochakore mwandu ma iloso pacho ka, nikech mwandu go be ichwalo kowuok kama olosgie gi kama iusogie. Diesel ahinya bende ma koro omed nengo ne gi Sh6, tiende ni nengo mar teko mar stima bende nyaka koro medre. Onge gima medre ga nengo mar stima moingo nengo mar fuel cost charge, tiende ni diesel ma utigo Kenya teko stima bende iketo ga nengo mar stima. Apani dweche 3 mosekalo, Kenya Power osebet ka pando kata bill ma ioro ne ng'ato ki ing'iewo tokens, tinde ke obare mana diriyo kende, ing'isi ni mae ming'iewo go tokens to moro no emo dhi e charges kata taxes. Koro mano chon niketo ni gimoro amora, FCC en ang'o, gimoro amora michule e token ming'iewo, sani to tindo pande. Ok ang'e ni mano gima ne giseneno ka biro emomiyo nopande kamano. Nigolo gi te, sani tinde ikelo gi opande gi. Mabe ok ang'e ni EPRA, duol motung' ne tayo nengo modhi nyamburko ochano nang'o. Tapani picha no ok ber ahinya emomiyo nyalo bet ni jomoko diher mondo pande. Kuma wachomo ni ok dhi bedo mayot, nikech atemo paro kaka japiko ma ting'o ji katere chiro gi Sh50 kata Sh30 kuonde mogo. Kodhi ng'iewo modhi mag nyamburko ma lita achiel en Sh182. Akia ni biseneno ka japiko dhi keto ma petrol ma Sh50 kata mar Sh100. Koro odang 100 dwa miye petrol machal nade, nikech moko kuom gi koro ohala dhingo. Bedo ni ong'iewo gi 100 timiye petrol mok nyal ting'o ng'ano bera chulo Sh50. Parts mag
apiko bende nengo gi dhi idho nikech gimbe nengo mag modhi nyamburko medore to gimbe medo nengo margi. Omiyo ok ang'eyo ni dhi chalo nade nikech paro mar chik mar choko osuru mabe iluongo ni Finance Bill 2023 koka ni e nyim od bura kama 8% mar VAT bende pod waneno ki inyalo medi e nengo mar modhi nyamburko. Gigo miwacho kanyo ni ponono ne ong'adi mane mara adhirango kacha ni token kata kore wacho giga yo machalo nade dwe mar 2 mane time mogik kata dwe mogik ma ponono nomedi gi kar kacha mano kai wacho ni kese chulo omenda mari kacha ikon ni units kae to bang units kar kacha ko kichako koni kanyo ni bende nitiere token amount bang amount misechulo kar kanyo ko nitiere VAT bang VAT nitiere fuel energy charge nitiere forex charge nitiere kacha mar EPRA nitiere mar WRA nitiere mar REP charge sani nitiere nyaka macha ma inflation adjustment nitiere nango makoro sani bende koro ka ichudo tikoni mana kacha ni token amount units kod amount kenda lafi koro ni other charges mantie kar ka gin mage en mudho moro akenya en mudho manitiere to gin mantiere mudho no ken gima ber nikech kineno kaka nengo mar diesel odhi ni nyiso ni mudho kanyo nitie gik makoro dhi timore ma ok wabi ng'eyo nikech fuel energy charge ne mane wang'ego ni to sani nengo mar teko stima medore nang'o kaluwore kod medruok e nengo mar diesel nikech nitiere teko mar stima minyayo miluongo ni thermal inyayo gi generators go tiyo gi diesel to kile momed nengo kara production gi manufacturing gitimore yo machalo nade kara jogo marego wacho ni masin pong mandala ka girego to gitiyo mana gi diesel ni ponono ka gintiere kar kacha mondo mi gichop kare tije gi mapele ka pele. Miyo mae apani kantie gima koro dhi loko kaka ji dak en medruok e nengo mar modhi nyamburko ahinya to kochako med osuru mar VAT 8% dwe manyien dwe mar 7 warito neno nyakoro mojano bro bedo yo machalo nade wadhi ane e ite mar 6 kanyo makoro wacho kanyo ni Ruto Defense Tax Plans kani tiere weche mopogore mantie kayo to nitiere oboke bathe kanyo mowach gigo mano wacho to dieri mar wach en mane jatend piny Kenya noko yude nyaka yo moro makare mano kotenore kode iwacho ni atamalo kata kwan makare ma piny Kenya nitiere godo kotenore kod gope mantiere e pacho kae ang'eni adwe nitie moko bende mane iwinjo to koro mana bathe ka nitiere weche gi mag tax iwacho ni statement mare nowacho kanyo ni en kata gi trillion maromo 8.8 mano kama nitiere kar kanyo wantiere kar ka wadani mondo mi warangi chenro mopogore ma gigo mane jatend piny Kenya nowacho iwenjo kanyo ni kora dieri mar wach gowi ma piny Kenya nitiere godo en trillion 9.39 nitiere mathoth ahinya bende mantiere kar ka kiwacho kanyo ni medruok mar uchumi gedo mar berruok mar uchumi ma piny Kenya ka irango higa ni osechopo kama chalo nade iwacho ni jatend piny Kenya ka thuolo malach mar nyiso oganda gimomiyo tiyo gi osuru kata ka osuru kuom ji ema dhi bedo kacha ka konyo oganda e yo moro malach ahinya kaka machielo bende mantiere iwacho kanyo ni giro mano wacho kotenore kod wechego mag NHIF wacho ni kano donjo e PC mano e higa mar 2013 kaka jalup jatend piny Kenya ne gintiere kacha kod jok mane chulo omenda maromo mana milion 3 mano ka NHIF gino mantiere sani iwacho kanyo ni adieri mar wach namba mantiere kar kanyo ne milion 3.8 mano ka luwore kod migawono mar thieth gik mathoth ahinya ka mopogore gi adiera mar wach Edwin e ite mar 5 kata wasuda nyime ite mar 6 Cleophas wacho ni opogore gi adieri mar wach en wach e yo maber ahinya en miriambo ineno ka kanyo wach ni nengo mar mogo sani mane en wayudo mano koro jatend piny Kenya wacho nengo mar mogo mane wayudo ka en siling 230 sani waseduoko nyaka siling 170 nengo mar mo chiedo mane wayudo ka en gimoro siling 1,800 sani en 1,100 king'iewo mar kila bich giwacho ni nengo mar ang'owa kila dek mane en siling 1,100 sani en siling 750 kidok kocha tiwacho ni ka ing'iyo kuonde miuse mwandugi
mogo gi sani en siling 210. Koro mogo mar siling 170 ni ndalo moko natimo sigana moro ma jo Kisumo nowacho ni mogo ni unene mane TV. Ye mane TV. Gin ginene TV to ka gidhi kama iuse to pok gineno mogo mar siling 170. Omiyo ok ang'e ni bedo ni ma jatend piny Kenya to wuoyo gi jopiny to bedo ni gima wacho onego bed ni wawinjo kendo wakawo kaka adier to ka koro gin adier ok ang'e ni wan okang' mane mwanya kawo kendo ang'o mwanyalo timo nikech chalo baba manie ot ka babau e odu koro ng'isou ni fridge nigi mkate 5 to kiyawo fridge tiyudo ka onge kata nus mkate. Koro ang' ne tim nang'o. Kiny bochako ng'isi ni kidhi e room ni kacha idhi yudo PlayStation ndiga base ng'iyo ni oko ka. Kiwuok oko mondo iriemb ndiga. Yudo ka ndiga onge. Bana ng'ini baba wema wacho. To baba ing'eni en ng'ama kowuoyo to nego bed ni ikawe gi pek moro. Omiyo ber ma wan go kaka Kenya ni jofwambo ntiere moyawo wangegi kendo gineno kendo gifuono kendo gisiemo mana kaka nwasiemo e sigana manyoro mane jatend piny Kenya nowacho ni bill mabiro mar finance bill ogolo oko osuru mar road development levy osuru maonge. King'iyo kaka igo nengo mar modhi nyamburko onge osuru miluongo ni road development levy. Koro mago gik ma kaka jofwambo mano tijwa nyaka wang'i waneni to ka baba riambo to wang'isi ni baba kate iwuondowa ni mkate nitie to mkate onge. To japiny bende koro yawo wang'e obedo kod ng'eyo neno ni mae adier mantie to ma ok en adier. Aya koro mag jwang' som kae wacho ni ite mara auchiel kae kisomo idhi bedo kod ng'eyo na adieri en mane to miriambo en mane. E ite mar 7 wantiere kaka kod weche ma bende wacho ni ka nitiere kuo mag omenda ma bende lal e bede migepe ma opogore kokiny ma kawuono wachiewo kanyo bende odiochieng' manyoro oganda no nindo ka nitie oganda jo Kenya ma bende ne otang' lwetgi mogo mano moting'o CEO oting'o jagoro mongirore gi jokanyo mag board kaachiel kod jakom mar board jogi nodhi dala te owuo board te mar KEMSA e kinde mowuoye kama mano kaluwore ni Global Fund ma bende ne ochungo wechego mag tenda manyaka sani bende nyawacho kanyo ni nitie jal mane ooro kwayo kendo nomi to nokochopo kare gigo mane dwarore mondo mi oyud tenda machalo kama. Ang'e nitiere jogo mochopo manyien to ma en ranyisi machalo nade kedo kod mibadhi sirikal mar William Ruto ma e jogo maneno mokwongo madhi dala kaluwore kod weche mag mibadhi gedo. KEMSA ateno ka oriemba board mangima oriemba jata tije mae en okang' maber nikech en okang' mang'iso ni tend piny mar telo negi Kenya Kwanza nyalo bet ni ok sir mibadhi mabe mano en okang' maber ahinya. To kata kamano Cleophas budget isomo dwe manyien wabro ket wang'i mondo ine ni migawo mane ma omedo omenda. Kineno migawo momedo omenda mang'eny ahinya to kanyo ng'e ni nitiere wach. Gima timore KEMSA gima notimore NYS ne nigi mibadhi mokwongo maduong' moyienge kabisa. Ka giaye mano to gichak ginuoye kendo mang'iso ni nitiere migepe mag piny owacho ma kosemiyo omenda mang'eny to koro ikwongo imiye nying mar mibadhi kasto koro kanyo koro ok buogi onge buok ni nikech KEMSA ndalo COVID-19 ne en gi mibadhi maduong' ahinya. Billions nolal kendo jotelo joma otudore maber e piny owacho noyudo pesagi. Koro sani neno ka kendo ok okawo kata mana higa achiel to tend piny Kenya manyien ni KEMSA kendo ochako yudore e mibadhi mar bilion 4 net mag geng'o suna. Koro akang'e ni to ma en kaka moko kuom migepe mag piny owacho osemi nying mar mibadhi kendo mae kaka ibro ti kodgi makoro bende ok buogi kiwacho kanyo ni bengi no kata mano mochung' ne rango ni chiwo hola mopogore machalo nade mano IMF bende koro wacho kanyo nochiwo omenda kata hola ne piny Kenya maromo kacha bilion 100
73 mano e kind higa mar 2020 mano kane korona ochako, mano kane gintiere pacho kae nyaka Desemba kata dwe mar 12 higa mar 2021. Iwacho ni kinde gi bende kaya kama skandal maduong' kata kuo osebedo kanyo katimore e kinde mokalo. Wacho ni Kemsa ma ok en mokwongo ma iwinje ka entiere kar kanyo. Tudruok e piny Kenya kod mano ma Colombia, mano ite maraboro, geto timo gima chalo nade? Ma nyalo bedo ni achiel kuom gigo ite maraboro kar kanyo, ka koro wacho ni oganda jo Kenya biro bedo kata gi thuolo mar puonjore dhogno mar Spanish, mano ka gintiere kar kacha, yudo scholarships ma konyogi wechego mag somo, weche mag thieth, culture kaachiel koda ka iwacho ni ng'eyo gik matimore e pinje mamoko, to ahinya bero sekta mar pur mano mar kahawa, mano ka gintiere kar kae. Nonro mano timore kanyo e kind jalup jatend piny Kenya kod jalup jatend pinyno mano mar Colombia, mano Rigathi Gachagua kaachiel koda ka Francia Marquez Mina, gima entiere kar kae. Gino matimore nyaka sani, tudruok mar piny Kenya waseneno ka bilateral talks gi ponono waneno gi kacha, nitiere moko ma bende biro e yo ma opogore. Waneno ka jatend piny Kenya wuok dhi oko romo kodgi, ber ma gikelo kata wacho ni closer ties ma gidwaro e kind pinjegi nyalo bedo ni en mabor kose machiegni kod mani. Mano gima pod nyaka waket wang'wa mondo wane ni to olemo mane mawuok e tudruok mantiere kind piny Kenya gi pinje mamoko. Apani en gima bedo osiepe mang'eny kaka piny en gima ber, to wabro rito mondo wane ni to gin olemo mage mawuok. Ahinya king'iyo kaka moko ma iwacho ni tudruok e kind Kenya gi Colombia bro miyowa thuolo mar puonjore dhok mar Spanish. Wanya yudo scholarships kata yudo thuolo mag somo kata gi tiegruok mopogore opogore. Omiyo mago gik ma apani kaka jo Kenya wabro rito mondo wane ni to olemo mage mawuok e tudruok machalo kamago. Bedo ni Kenya en piny man gosiepe mang'eny en okang' maber. Miyo waket mana wang'wa warit ni to kanye molemo wuoke. Waseneno ka waromo gi Germany, nyicho waromo gi France, wasetimo tudruok mopogore opogore. Mago to ntiere chakre no ayud independence, pod gidhi mana nyime. Wacho ni kanyo bende kowuok mago mar tudruok piny Kenya kod pinje maoko, dakika dong' mana achiel to sa achiel romo. Wadhi ane ite machielo, mano ka wadhi e ite no mar 9. Ite mar 9 nitie sigana ka ng'ini machiegni kodi bende ka irango ni loko telo, mano ka gintiere kar kanyo koda jatend bengi mano maduong' ma piny Kenya, mano Central Bank of Kenya, bende koro kinde mare rumo e apisi. Kendo koro ka kinde mare rumo, mano Daktari Patrick Njoroge, ma bende nyaka sani koro jal madhi bedo kanyo kakao kare ma koro sani osewal en Kamau Thuge. Yiero mar Kamau Thuge kamano bende chiw kendo miye pek e ite mar 9. Ang'o monego bed ni ng'eyo kuome ma en PS machon mag wechego mag omenda e migawo mar omenda, ma bende kata kano gole apisi nitiere sigana ma bende manotimo odiochieng' manyoro. Wachre kanyo ni en bende weche matude kod mibadhi ne owito oko te nikech ne onge neno ma oromo. Kinde ni odhi bedo kanyo jatelo mar CBK manyien. Mokwongo migawo mar omenda koro chal ma osiepe machon dhi romi nikech Dr. Kamau Thuge ne en jagoro mongirore e migawo mar omenda kane gitiyo kanyachiel gi jatend migawo machon Henry Rotich, ma be nogolgigo ka nitie mibadhi manomuoch mar Aror and Kimwarer. Kinyaparo yawo mane igero to nentiere mibadhi mane kaka nowuok e migawo no. Migawo achiel no bende sani koro jatend bengi maduong' machon CBK, Profesa Njuguna Ndung'u, ema kendo sani koro en jatend migawo mar omenda. Omiyo apani magi koro gin osiepe machon madhiro e migawo mar omenda. Kata kamano ok ang'e ni piny bedo ni nosebedo osewale gi jatend piny Kenya, be nitie paro moro ni ok odhi kalo nikech kwang'e kaka sani od bura chalo. Chal ka gima oyudo tiket ma direct, omiyo en to kore modhi onya bedo gavana mar 10 ka koro jatend CBK masani
Patrick Njoroge dwa wuok nikech osetieko tije. Omiyo rito mana neno nikech thugi odonjo sama piny tax. Teko mar siling mar Kenya ne piny, ochumi ok ber ahinya, bengi bende nyinyo ma bengi juogo osebed ka ipingo ni nyalo bet ni mal ahinya. Omiyo odonjo sama warito mana neno ni to obro ichalo ng'ama mi steering e rough road. Lakini besega riembo gi ng'ato kudhi kata kamoro to riembe lam to ka jupe rough road. Ne kleo koro make go ibe. Wachini weche koro pek. Ibe koro make riembe matin. Apa ni kama koro yude nyamburko. Wacho ni kar kanyo bende nyakoro mag jwang' so mane bed koro ng'eyo ni tich mane mantie ka marite to en ng'ama osebedo gi lony machalo nade ite mar 9. Ite mar 8 nitie sigana mar Paul Mackenzie. So be kar kanyo ka koro jal mosebedo kata ka konye bende koro jaode omaki. Jal mosebedo kata wacho ni en second in command. Iluonge kanyo ni Smart Wakalama. Bende koro jaoringo ni Mary Smart bende koro ne omaki manontiere ite mar 10 kaka machalo kanyo jod bura bende koro wacho ni oyo okwadhi temo keto chike magayo matamo kanise tich kata marango kaka kanise tiyo mano bende dhi bedo kar kacha. Aneno ka nitie jod bura mopogore mane nitiere kanyo jod bura mag Din Kopere, mano jod bura ma Jokopere maromo 15 ondik gi kar kae mathoth ahinya. Nitiere Tim Wanyonyi, nitiere Stephen Mogaka mano mar West Mugirango, nitiere kamachielo bende Paul Abuor mano mar Ongo, Karoli Omondi Suba South, nitiere Matongaren, John Chikati, nitiere Peter Kaluma Maoma Bay. Gino magi wacho kanyo en ni kanise odhiadhi nyime gi timo gimonego bed ni gitimo. Iti mar 12 Edwin ka watiyo gazet mar Daily Nation kanyo ma wadaranga ne sigana ma mugik iwacho ni KRA bende koro koyudo iwacho ni gino ma gintiere godo kanyo ka girango iwacho ni koro okochungo kata do bende koro chungo paro mara medo kata mar keto iwacho kanyo ni excise duty. Iwacho ni nitiere chenro mopogore mago mag medo osuru mopogore mwandu. To ka koro sani nitiere burano ma bende notere kacha wach mar LSK kare ruoge mag okinde e gima kama mondo mi uchunge nyaka sanya bedo ni oganda nigi paro machalo nade en fungruok ma kinde kose ni moro ma pod nyalo dhi nyime. Onya bedo mana kata ka en sani ten makinde nikech mae en okang' mane KRA kawo kaluwore kod chik matiyo sani ma be odhi lokore kaponi paro mar chik mar Finance Bill 2023 okalo nikech mano loko kaka KRA timo kata medo nengo mag mwandugi. Omiyo ma nyalo bedo mana fungruok masani to kata kamane en chik manyien mwandugi achiel mane da mednegi excise stamps bendo mednegi excise duty chigni ga tamala beach. Aneno ka gipingo mwandu kaka mag pi modho, cosmetics kata gigo mag dosruok, yie wich mane wawacho ka modhi mag wich gik mag dusruok go pod KRA nigi yo mar medo gi ka chik manyien okalo nikech gin achiel kuom mwandu ma oket ni nyalo mednegi osuru e chik ma idhi landi kata ma inyalo kal e dwe manyien kokalo e od bura. Omiyo onya bedo ni en fuong'ruok mana kuom thuolo machuok to pod nitiere thuolo mar dok kama do temo geng'o ni. KRA pod nigi kaka inyalo yawnegi kama do geng'o sani ni. Mano gima pod warito neno ni to odhi bet nade nikech joma nodhi nyim do wacho ni KRA nokokawo pach jopiny kane gitemo kalo ka gitemo medo nengo machalo kamagi. To kata kamano Finance Bill osemi jopiny thuolo ma iloro tich abich juma koro onge kama ng'ato bodhi e do to wacho ni nokomigi thuolo mar golo pachgi kaka jopiny. Koro thuolo en sani nyakoro mogo jwang' dhi time gino madwarore. Kanisa mar Ezekiel Odero bende koro ne wacho ni nyaka sani do chungo kata ne ong'wanye wechego mag bengi meke ka warango kanyo ite mar 18 mano nitie katun karka Edwin miya mana pachi ni to katun ni inene ang'o kata dhie gazet mar The Standard waranga ni mana ite mokwongo karka sigana manyalo bedo ni wamiyo peko odiochieng' ma kawuono.
koro kar ka waranga ne ite ni mara 18 Edwin nanang'o aneno ka ji ariyo moko mosore kanyo to mokwongo gichung' akicha onge ng'ama dwa nochorre machiegni gi wadgi to ng'ato ka ng'ato omako nyaguogi kendo guogigo ger to king'iyo gik manie pach guogigo to ginya chiemo malo kanyo bende chalo gimoro ma gikia gik moko malo kato dire ka bende nitie gik moko mag chiemo penjore ni giparo chogo moro kanyo ma ginyarado koro gipenje ni to jotendwa gi ok wewa mondo wadwa chiem gidhi gichiem malo kacha to gin gisemosore malo kanyo penj ka to guogi pod gokoko mor bok gimor ahinya malo king'iyo kaka gineno gin joma mosore to gimor ahinya to ng'isi ni guogigi oikore mar dhawo to pachgi to gidwa chiemo mano koro Nyakaramogi nyalo ng'iyo matut mondo ng'e ni to omiwa picha machalo nade telo masani jasomo okoyo omiwa pach jasomo Nyakaramogi jwang' ite gazet mar The Standard kawacho nade odiochieng' ma kawuono ang'e ni mae motieko godo wang'e mabe ni welo e kaunti ma Kisumu bende igona kanyo nosechopo to kata kamano sigana gi gikete dwe nitiere sigana go mago mag usuru ma jatend piny Kenya bende koro oramo ni mano yo ma piny Kenya nyalo bedo ni yudogo yuto magi mondo chumi odhi nyime weche mag KEMSA nitiere kar ka kaachiel koda ka weche mag nengo mag mauta momi peke ite mar 26 ang'e ni kanyo nitie sigana mathoth ahinya kaka inyalo mana nenogi mano sigana mar Paul Mackenzie wacho ni gimomiyo kata gwenge mamoko mane odare mano riembe Paul Mackenzie mano nitiere ite mar 3 mano ema warang kar ka ang'e ni weche mag nani ma nitiere kar kayo nitiere weche mag auction mag bengi bende koro luwo kotenore kod jogo ma olewo chulo hola magi chalo gima chalo nade wacho ni sani bende en achiel kuom gigo ma koro wacho ni bende omenda thoth ahinya kar kacha kuom mago mabedo auction kata mipeyo e kindego bende magintiere kar kanyo osuda ne piny matin mondo mwaranga ni ochomo kama chalo nade weche ma KEMSA ne wakoni gintiere kar ka weche mag usuru ma jatend piny Kenya bende medo mana dhiro gintiere kar ka jogo ma iwacho ni koro sani ka giyudo omenda maromo 500,000 mago jogo mantiere osara ma yudo siling 500,000 kadhi malo ata malo 35 mano pay kata mano wacho ni new income tax rate ne jogo mantiere kar kanyo ata malo 16 nitie kar kacha VAT ma bende kodhi bedo kacha modhi mauta mopogore opogore gimoko mantiere kar kae Edwin nitiere sigana ma bende wanyamana kale matin e ite mar 3 ang'e ni ite mar 3 ite mar 4 5 kadhi nyime gin mago makir kod maka kata waranga ne weche mag mano page mar 7 mano ka wuok mano mar 3 mar 3 kar kae nitie gwenge ma opogore mago mantiere kar kae kiwacho ni kama Mackenzie ponono ne wuoke mano kapok odhi kacha modak e gwengego mag Shakahola en jal ma osebedo kacha kadar en mana okobedo kumoro achiel ken sigana ni Cleophas bende golo weche mane seche mowacho ni weche ma tuomore nikech Mackenzie kane chako moko kuom kanisa mane odwa chako nokele ne nyaka jodak chiemo to ka gisedonje e kanisa to koro kendo idwa ni mondo gitwe mage wet nyaka ngimagi koro mage gik mapani gin gima jodak ma kuonde manoriembe ne gitiyo gi pachgi maber mano ting'o gweng' ni ma wacho kanyo neno gweng' ma Binzaro kaachiel koda ka Bofu mago kuonde ma ne ogole mano kapok odhi kata iwacho ni nitie gwenge mamoko bende mantie ka wacho ni Malindi Salagate highway kanyo bende wacho ni kuma jogo nitiere kar kacha kaluwore kod weche mane dhi nyime mag Paul Mackenzie e gwenge ma kamagi kamoro be iluongo ni Furunzi kama na buta Malindi town kanyo be notemo chake kanisa to jogo nogole gi ng'wech nikech ka ging'iyo puonj manogolo kaka mar ng'iso nyithindo ni kik dhi skul to gi kuonde moko manowache ni kik ji chiem kata ji twe kuom ndalo mathoth oboke nogo no bende neno ka Ezekiel apane sigana no bende wasetime Ramogi bank aguche mag omenda kata mag bengi aneno ka pod otame yawo gin aguche 28
wacho ni kinde magintiere kar kanyo duto ineno ni nonro tim mana e yo moro makare. Watiek gite mar abiriyo mana ka wadhi e yo moro mapiyo mondo mi wane ane ni mano kama wacho ni Senate koro accuse nitie governors mantiere kar ka. Edwin nyalo bedo ni nikech Senate monego bed ni timo wechegi mag oversight karango ahinya wechegi mag county. Ineno ka nitie governor Sakaja, Kiika, kiluongo gi Senate to ok gichopi. Mana achiel kuom gigo ma bende bedo kanyo momi pek e ite mar abiriyo. Kaka machielo bende nitie weche mag masira mag apaya ma bende odiochieng' manyoro nitie jogo mane owito ngimagi e masiche mopogore opogore ma bende okelo tho mag oganda maromo 9 mag masira mopogore opogore mano odiochieng'no manyoro. Wach Sakaja naneno ka senators wacho ni Sakaja nondiko barua ni oonge, to ka gineno TV to ginene oneno opira mar Gor gi FC. Usually Sakaja neno ni ber neno opira mar Gor gi FC molo dhi mbele jo Senate. To e wach mar apaya no baneno ka en masira moro manoneno e gwenge ma Sachangwan kama wapani wechegi ne wicho sewilgo. Kinya para apaya mar Sachangwan nomede mobedo oyawe mobet nyadiriyo. Koro joma Nairobi kadhi Kericho luwo konchiel, joma Kericho kadhi Nairobi be luwo komachielo. Ok ang'eni ma koro tiende ni nitiere paro moro monego medi, to kata kamano watimo mos ne jogo ma oyudo lale masira machalo kamano. Iwacho ni mano kantie kanyo ite mar abiriyo nitiere wach machielo maponono medo kelo kibaji e county mano ma Marsabit. Iwacho ni koro Kemri kadul mochung' timo nonro mopogore opogore mano kama watieko ite mar 12 nitiere kanyo ma koro dhi kacha mar manyo samples kata kao nonro mag oganda mantiere kar kanyo bang' oganda maromo 9 tho. Iwacho kacha nitiere severe malaria nyambedo ni kele kod gima chalo nade, gisegoro kweth margi kacha mondo mi odhi otim nade, odhi otime nonro mantiere kar kacha. Wacho ni symptoms gi kata chal ranyisi mag tuo ni oting'o mano wich bar kachiel koda ka del mojony kachiel koda kamano ni fever liet mar del bende nitiere kar kacha. Mang'eni biro mana kinde manok bang' kano wach ni nitiere suna moro ma koro osebedo ka fuyo e gwenge mopogore opogore ma bende kelo tuo mar malaria e rang'iny ma opogore. Iwacho ni sani nitiere kacha Global Fund Malaria mantiere kacha ma koro bende gin achiel kuom jogi monywako lwedo mondo ne adiere gi kedo mager gi tuoni. En kokang' ma apano kelo buok nikech giwacho ni pok gibet gi pek mar tuo mar malaria e gwenge machalo kama, to koro bedo ni sani en gima oneno emomiyo jolony kata jogo mong'e timo nonro e weche mag health kata ngima koro ni Marsabit mar neno ni to inyalo ng'e ni to ang'o makelo tuo makoch kata tho ma ji 9 oselalo ngimagi ni en ang'o manyalo bed ni timore. Omiyo apani ma be itudo gi lokruok e chal mar kor lwasi nikech moko kuom kute kata tuoche mamuoch machalo kamagi kane onge chon to nyalo bet ni tudo machiegni gi lokruok e chal mar kor lwasi. Erokamano Edwin Ndaigo osekalo kanyo 15 tok saa achiel mar okinyi. Ogoni erokamano bedo kodwa e nonro magazeti odiochieng' ma kawuono. Erokamano ahinya Cleophas. Erokamano ahinya kora moke jwang' odiochieng' ma kawuono bende bede kod ng'eyo ni welo chalo nade odiochieng' ma kawuono. Twak mabiro en twak machalo kamae mano ka wabedo kanyo mondo mwakoni antiere kae kod Judith Matengo kachiel koda ka mano Duncan Odhiambo. Wada twakane ni koko mantiere chiro mar Kibuye Kisumu wokanye mano ka wantiere kodi kikni mabor. Mae twak mabiro mana bang' yweyo ma wakao sani kete mana Ramogi TV chenro mar piny aduogo godo bang' yweyo ma kao sani kete Ramogi TV.